onge japiny manyalo yiero Gachagua to Willis. Koro ntiere wach moro mabe timore ka mutni mar loko katiba ni moduoge ka. Ntiere lemo moro mabe gidwa keto ayanga e chenro mano jotend migepe kata prime cabinet secretary. Yes. Mano ben gima ni kare koso. Ing'eyo ni mano gima wacho en ni jip manyo mana Ruto temo mana manyo kako nyalo loso apise mamalo ka mopogo ne dhoudi mopogore. Koro ibo yudo ka en oko kwande ni ng'amudo no bede komno en Abando odwa miyo Mudavadi. Oro en ochung president, Gachagua deputy, Mudavadi omiyo prime cabinet secretary. Do mano osekawo Okuyu, okawo Jalango gi Muluya okete ot achiel. Koro wan kaka onagi, wan kaka joka ng'ato. Wan nyaka wabed gi gimiluongo ni counter offer. Mwadil godo kod gimo temo nyisowa ni gimitemo wacho ni ok wanyal yie nikech gimi wacho ni nyiso ni onyalo yudo dhoudi adek e big five mana koni gi. To dhoudi adek ma oyudo gi onyalo kawo godo piny magara Jaluo onge kendo giringo godo sirikal magara Jaluo kobedo to sirikal gitiya tiya. Koro wan nyaka wabed gi political counter offer madhi ketho gima gitemo pango no. To counter offer mana uso ne onagi ne jopurwa kina kwa onagi duto kumora mora magintie samigo siasa kata mane center maru samigo siasa e magawa maru dalau kanyono wachie wachne ni Joluo ka jakom ma jatendwa ok chung ok wanyal dok e county wadhi wamanyi gimoro national to national ni wamanyi go Kuyu tana senyiso go Kuyu eno Kuyu mabende ne thone Raila ok en adui en ng'at ma osegichuore kendo kane Okuyu wadi jochung gira jakom no chung e tok jakom wacho ni jakom matero mara kane jakom dhi chamo muma ng'ama no riembo jakom katero Uhuru Park ne mana Wanjigi achiel to kane giwuok Uhuru Park no be en Wanjigi achiel ni ema no kawo jakom e gache otere ode bokano wik ariyo mane state house ndalo no. Koro maya mawacho ni wabeduru gi formula wabeduru gi counter maka gima joka pango no acha wan be wapangore koni to kata bed mani une mukao telo dong podo bro dwaro lemo makoro gidwa loko katiba sana. Ingeni kiseriwo Jaluo ja kinga kiketo ng'ati koni kiseriwo Jaluo gi Kikuyu nigi ne serikal achiel piny ngima bira malemo mag kata nigi mana ministers ok obadho gi nikech Kenya ka tungruok bet ga ywaruok en ga kind Jaluo gi Kikuyu. Gimo miya penji manyo nikech ngine kata jatend piny Kenya masani notamore wach mar jotend migepe men position mar prime cabinet secretary mandalo manokele BBI to sani koro dwaro kata umbe ka koro dok to podo bro mana dware gimoro ma kamano bedo ga ka piny opogore koro manyo yo mar keto ji kumora achiel ma ineno ni ananeno ni kiriwo Kenya ka nyisa kata mane Ramogi nigi Jomo mane Raila nigi Kibaki opposition ne ni kanye piny ne nigi kwe piny ne nigi maino maber uchumi ne ni malo ji ne yudo pesa ufukegi ananyalo koni Trevor an natieko school 2008 abeto kil 2009 chieng' mana bedo admitted okil tarik 1 dwe mar 10 tarik 2 dwe mar 10 dweno odiochieng' machielo nan gi tije 4 manomiya offers mag tich 4 sirikal ne tiyo maber uchumi ne ber ji ne yudo tije gi Jaluo no riwre gi Kikuyu economy ne ber jakom gi Kibaki no tiyo maber kabisa opportunities ne nitie ne ji te sani katango ni kata mana WhatsApp man go kata mana joma orna mana message ng'ato en ng'amo somo nyaka masters to onge gi tich to onge ng'ato nyisa mani Willis an gima kwai miya kata mana tich mar luoko gachi kende kata mana kimi 10,000 kura penjra ni yawa in misomo mana malich mabende ingi capacity maber tenga kawo rani kora kawo ng'amo somo mana masters ni tije luoko na gari nyathi mosomo ma jogwengo contribute bo bet godo maber bo sayo maber bo beto ja degree mokwongo oyudo degree mar 2 ni koro system wan godo ni Kenya kwanza ni ogo nyathini tesre makoro kete mani en tich monyatiyo en luoko gari to koro kara bedo jakwa ngado nyisa ni Willis kara dala ni kacha mja kara marombe ni arangni anan ngamo somo pe to koro wabet tijni